Chon gilala ne nitiere apuoyo gi liech. Tomorrow we were the hyena and the tortoise. Apuoyo no ero liech ahinya. The tortoise borrow some raw meat from the hyena. Apuoyo no wondo liech no nyalo tedo ne wuoche. The hyena deceived the tortoise that he can lift him up. Bang' mano, liech nokelo tiendene madongo mondo thedhne wuoche. The following day, the tortoise fell sick. Apuoyo nowang'o tie liech mowuok gi ng'wech. The hyena decided to eat the tortoise plus the raw meat inside. Hey, Amajo pod pek, Luo pod pek. Awuoro nokigone Nyasaye erokamano. To nego bed ni igone Nyasaye erokamano seche te. Nyasaye weri malich. Pakoka gituore malich. Ji nigi masiche mang'eny. To iti Nyasaye omi ngima to gone Nyasaye erokamano. Kini nindo to inini na nina kadhianga kata goni chongi gone Nyasaye erokamano ino kindani. Kichiewo to in ichiwo achiewa kaka gweno kata Nyasaye ok gone erokamano. Gone Nyasaye erokamano kuom ni Nyasaye otimoni momi ngima. Erokamano. Amajo pod pek, luoko begi.